chomo sikul omede koso odong' mana kaka nitiere tam mokalo. Inya mana konowa tam mar adek ni ineno dhi chalo nade makoro sikul yaw in kaka janyuol bende? Leo tam mar adek ni otek. Otek nikech nyocha ka watieko chulo fees wige ariyo mokalo mondo nyithindo nolor. Wige ariyo go piyo piyo nono to wadwa chulo fees to kata an mawuoyo kae ni nosenyisa naseyudo barua kowuok e skul ni fee bedo revised. Ma nonyisa ni onyalo fall between 8,000 kata 10,000. Mano medruok. Omedi gi 8,000. Omede gi 8,000. Koro ne giwacho ni mondo jonyuol o debate, but ing'eni koro kati debate to kosenyisi ni en range mar between siling 8,000 gi siling 10,000. Ionge gi choice nikech nyathi to nyaka dhi e skul. To biko nuno dhi timo ang'o nikech nitiere moro ma iwinjo kanyo e gazet ma kawuono nitiere 7,000. Mano kuom ranyisi gazet ma The Standard ka ondike kanyo ni skul ma Kadika Girls. Mano mantie kaunti ma Migori. Gino mantie karakacha. Gino ma owacho ni idhi bedo kacha ka itimo. Od omenda ni en mar gerang'o ute nindo kata dormitories. In maro mikoni ka mar 8,000 ni en skul ma ji odake to duogo dala koso en boarding koso chalo nade to gin gik mage be ilero ne jonyuol edier gima ler iye ka ewi medruok mar fee? Gilero kaka marwa nowachno ni gi consider lunch, bech gik moko dhi malo, kaka ne ginyiewo mchele kata kaka ne ginyiewo oduma mondo nyithindo gi ochiem e skul kae, ka gidhi e chiro to gin bende omedni gi bei. Koro mondo mi gin bende nyithindo gi omed chiemo kidwa ni nyathini ochiem nikech nyathi to nyaka chiem, nyaka giduogi ir janyuol mondo janyuol omigi pesa ni. Iyudo ka gidwa kata ni mondo giger klese moko medi, to klase gi king'eni medo gi tiende ni en pesa ma nyaka ichul. Koro sama gidhi nyiewo smiti, gidhi nyiewo msmal, donge pesa ni nyaka duogo kawe kuom janyuol. Gima lit ni janyuol ni to ng'ama omede pesa to onge. Koro nitiere kaka odhi bedo matek. Obedo matek adiera ne jonyuol duto. Kata sama nabiro kae aneno ka skul moro ni bathu kawe kika luongi nyinge. Janyuol chopo gi nyathi, janyuol piny ochamo. Inyise ni doga gi nyathini ni e gate ka. To ma ing'eni timore bende nikech nitiere omenda ma sirikal noketo ni nyaka gimed capitation, pesa ma sirikal miyo ga skul. Omede gi nyathi ka nyathi mane skul. Mano ne en proposal to so far ing'eni pok otimore. To iyudo kata ka seche mane skul ne dhi mbele diere ka, jonyuol ne ywak, skunde ywak, sirikal ulewo gi pesa, pok ukelo pesa. Pesa kokele ting'eni skul ne run e gowi. Skul ne timo timbe ne timo dongruok meke kata nyiewo chiemo. Ing'eni ginyiewo gi gowi, suppliers kelo to pod ok chul. Koro sama sirikal okelo pesa cha, pesa ni biro kawe to kungo chulo gope. Sama skul ochulo gope, ing'eni gidong ka gionge gi pesa. To mondo gik moko timre skul ka, ema koro yudo ka tend skul koro duogo mana ir janyuol. Koro janyuol in bende nyathi mari chuni achuna nyaka koro ang'imany pesa niri mondo mi iter. Omiyo en tam ma pek ahinya ne jonyuol, kata ano pekna. To koro chuni ni ang' ninyagri anyaga. Ka ikelo dang'ni mag paro Morin muskum ng'adi ne janyuol kachiel koda ka japuonjre, dang'ni mag paro gi bende kadonjo, bende dhi bedo tam moro mayom kata ka irange pek giduto to nitiere, to mondo mi otiek achiedh nade gima no oting'o pek mar ngima